Haleluya. Chunya ma iye ogoyo ne Nyasach nyiseche erokamano kuom kela ka. Yiena walem mondi eka wabiro dhi nyime kod weche mantie. Wapaki, wapuoyi, wadendi, wadhiali, oting'o nyingi malo. Erokamano ne studio ni Nyasaye misekela mondo ayal wachni. Erokamano ne jal mane yawo pache mondo okel studio. Igwedh Sam Ochola Nyasaye. Erokamano Nyasacha ne ji duto matiyo ka. Rabi, Emanueli, Mesia, iyiena mondo itim gik madongo e studio ni. Igwedh nyaka lop ma wantie ni Nyasaye. Erokamano nikech in jaadiera. Gwedhna nyaka pastors, bishobe, joyalo gi ji duto matiyo tijni ka. Chutho igwedh wuon studio nikech oyie mondo wachni oyal ka. Nyasaye marambi maratego ka gin gi chandruok moro itam wasigu kendo itieki. Erokamano ne jawinjo madwa winjo wach sani. Wach manowacho en wachni. Nyasaye mangima, imiya wach malong'o, maliw, maler ma jogi winjo. To ka giwinje to iloko ngimagi, iloko chunygi, iloko pachgi. Apaki nikech in jaadiera. Nyingi mosiko yudo duong' e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Ago erokamano ne Nyasaye mochako kela ka nyadichiel kendo. An gi wach. E kinde moko nyocha ayalo wach moro ka, to wachno nochalo gima en e public demand, yani ji nowinjo wachno ni mondo ochak nwoye. Wachno nochuna mondo awuo kod Nyasaye ma Nyasacha. Apenje ni Nyasaye, adhi nwoye? Ruoth nochako miya fwenyruok machielo, ibiro ng'wono koda. Tawinjo e chunya ni wach madwa wacho kawuono biro konyi kendo. Nyasaye omiya mumbe moko ka madwaro mondo awuoyi kodi sani. An an Bishop Nerea Mbewa mar Karachuonyo ka Uma School Kandiege. An jal ma Yesu Kristo nowaro awuok e piny ka, ka Anyara Asembo Kanyikela modak Ndhiwa. An bishop mar kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Nyasaye mondo ogwedhi kabisa kiwinjo wach ma Roho Maler kelo. Yiena mondo wasom kodi muma mar rapar mar chik. 26. Yiena kuong asome wang'e, abiro chikora 26 wes 12 kadhi piny. Muma wacho Ka usechopo e piny ma Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro miyou mondo obed mwanduu, mi udak kuno, to nyaka ng'ato ka ng'ato kaw gik moko duto mokwongo nyak e pinyno, kendo ket e atonga midhigo kama Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro yiero mondo nyinge obedie. Chiwo tamo ji mang'eny. Kendo bidha bidha muma ma ng'ato tim kaka muma wacho ok yot ahinya. E kinde moro jal moro nobiro ira mowachona ni chiwo gi tigolo nang'o? Achiel kuom apar to en ang'o? Sadaka en ang'o? Mich en ang'o? Kia ang'o gini? Nokwana gik mathoth. Nanyise ni mano dwaro mondo obed kodi piny kata imi pasta ni mondo okonyi kong'e muma. To Roho Maler okela ka nikech e juma mokalo nyocha wuoyo kuom gima iluongo ni achiel kuom apar. Kare wachno ji mang'eny nogocho kabisa kadwa ng'e tiende ma gikoni kayie tachak aduoge gi wachno kendo nikech wachno nokonyogi. To wachno nochuna mondo alam Nyasaye mamiyaga fwenyruok. Ruoth noketa ma midwaro no babiro nwoyoni nikech duto gin mag Nyasaye. Muma wacho ni ka Nyasaye ka wachopo e piny ma Ruoth Nyasaye osemiyowa, ranyisi an an ka ne ok onyuola karom kama. No, kawuok ei mama onge gima nang'eyo kaka nonyuola ba akia. Gima paro ni nyaka be nyathi konyuol to ywak. Kaka medo dongo wang'a neno, pacha tiyo. Mi kawuono achopo kama inena romeni, apako Nyasaye. Muma wacho ni ka wachopo e piny ma Ruoth Nyasaye onyisowano, Ka usechopo e piny ma Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro miyou mondo obed mwanduu. Ka wasechopo e piny ma Ruoth Nyasaye biro miyowa mondo obed mwanduwa, an achako wacho kendo ni ne ok onyuola karom kama, adongo adonga mos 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 mos. Tiende ni achopo kama Ruoth Nyasaye ne dwaro mondo achopie. Ka nyisomo mitiyo ichopo kama Ruoth Nyasaye ne dwaro mondo ichope. Ka nisomo to pok itiyo kanye mane Ruoth dwaro ni ichope to odwa ni ikal. Ka usechopo to mi udak kuno to nyaka ng'ato ka ng'ato kaw gik moko gik moko duto mokwongo nyak e pinyu. Ka en misara excuse me mikwongo chamo nyaka mano muma som koda mumano rapar mar chik som koda muma wacho nyaka koro wakaw gik mokwongo nyak. Obed nyarombo, gik mokwongo nyak. Obed diel, gik mokwongo nyak. Obed gweno, gik mokwongo nyak. Obed dhiang', gik mokwongo nyak. Obed cham e puodho, gik mokwongo nyak. Nyaka wakaw waketi atonga water ir Ruoth Nyasaye mano chiwo. Awinjo Roho Maler ni kawuono to ang' nigolie gik ma Nyasaye osemiyi mondo ichiw ne Nyasaye ma Nyasachi. Gima chando ga ji ahinya, machando ji ahinya samoro en ohala. Ng'ato nyalo yudo pesa ne e jum odiochieng' achiel, otimo ohala mane owero gi siling 10,000 to ouso 20,000. Tiende ni 10,000 faida. Yani mano pesa momedore ohande. Ei 10,000 mano gima okwongo nyakni mi Nyasaye 10,000 mi Nyasaye siling 1000 kende kama ochiko modong' mago magi kik iti gi gir Nyasaye kiki Muma wacho ni gima okwongo nyak wami Nyasaye. E juma mokalo nalero gima iluongo ni kata iyudo mana siling gol otonglo, iyudo siling 10 gol siling, iyudo siling 50 gol siling 5, hivyo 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 kodhi. Wan gi jomoko ma ka Nyasaye omiyo siling 100,000 to koni 10,000 ok onyal golo ne Nyasaye nikech kama de 10,000 notiyo duong'. Kuom mano Nyasaye wamiyo gik mokwongo wuok agwela gi dholuo. Mi Nyasaye gige gik mokwongo wuok. An kod wach kapok asomo wes 12 nitie wach moro madwa somo ka. Tiyo ne Nyasaye miyo mbap piny ji yawore. Tiyo ne Nyasaye, tiyo ne Nyasaye, tiyo ne Nyasaye. An mawuoyo kodi, tiyo ne Nyasaye mane oduogo ngimana kasedhi e piny jomotho. Muma wacho, Muma wacho ni Tabitha Dorka dhako mane otwang'o lewni mabeyo gi lwete to pogo e sama notho ji ne ywak gi lewni e lwetgi ka gipenjo Nyasaye ng'ama biro chako miyogi. Wach matin machal kamano nomiyo Tabitha Dorka oduogo, ngimane noduogo nikech Nyasaye noneno lit mar pi wang' ji kaka nokonyo ji. Be ing'eyo nondik e Muma ni Kornelio ne konyo jo-Yahudi modhier kolamo Nyasaye to mano kende nomiyo Nyasaye ooro wach mowuoyo kode mondo okel Petro mondo okonye. Ondik e Muma mar rapar mar chik 26 matindo 14 wacho wach madwa ni iwinji, winj wach, winj wach ma Roho Maler okelo. Pok achamo gik moko mowalni mowalnigo e ndalo ma aywagoe ng'at motho, kata gologi e oda ka agak, kendo ok asechiwogi ne ng'at motho. A Ruoth Nyasaye, asemako chikni katimo gik moko duto midwaro. Okay. Wan gi ji mang'eny ma koyudo liel, liel, to wacho ni koro achiel kuom apar ok uter. Nikech Nyasaye bong'eyo ni en gi liel Pesa ma doter achiel kuom apar oter e liel. Chak anwo 26 wes 14 mar rapar mar chik wacho niya, Pok achamo gik mowalnigo e ndalo ma aywagoe ng'at motho, kata gologi e oda ka agak, kendo ok asechiwogi ne ng'at mothono. A Ruoth Nyasaye, asemako chikni katimo gik moko duto midwaro. Ji mang'eny ka nigi jatuo to pesa achiel kuom apar, dher achiel kuom apar, chiwo mar Nyasaye otere osiptal, otere maiti, otere liel, otere choko nikech Nyasaye bende ong'eyo ni en gi liel to Muma odagi. Muma wacho ni pok achamo, be pok agolo chiwo mimiyi Nyasaye katero ne ng'at motho. Tiende ni Nyasaye bong'e maber achiel kuom apar nyaka igol. Ng'ama othono be nitie. Nitie kaka obiro yawoni yo mondo imi igol pesa ng'ama otho nyaka iki gi pesa nikech ji biro chiemo. To Nyasaye ok dwar mondo iti kod achiel kuom apar mag gige chiwone misangone mondo itimgo liel. Kiki ikuong'ori kendi. Chiwo mar Nyasaye kik ipuonjgo nyathi achaka nwoyo ne olande juma cha. Chiwo mar Nyasaye kik ichul jatichni. Chiwo mar Nyasaye kik igergo odi. Chiwo mar Nyasaye kik imi watni. Muma wacho ni pok atiyo gi gigi mowal ma chiwo chieng' ma an e gi liel. Ok achiw. Kik ichiw ni in gi liel, koro nyaka iti gi gi Nyasaye nikech in gi liel. Ji mang'eny nyaka choko ma jo Nyasaye ochoko mag tiyo ne Nyasaye ka giwe mag liel nikech jo Nyasaye nyaka chok nyaka liel. Gikawo giole pesa ginyume e liel ni mago donge Nyasaye ong'e ni wan gi liel pesa nwatiyogo e liend ng'ane. Chiwo mar Nyasaye kik ichul e liel. Muma odagi. E juma mokalo nasomo muma mar chakruok adek ariyo wes 15 ne wacho niya, Eka Ruoth Nyasaye nokawo dhano moketo e puodho mar Eden mondo opure kendo orite. Nowachone niya, Oyieni chamo olemb yien duto manie puodho, mak mana olemo monyak mak mana olemo manyiso ber gi rach ema kik icham nikech chieng' michame initho. Adek to wacho ni thuol ne riek. Adek wes ariyo wacho ni dhako nodwoke niya, wanyalo chamo olemb yien duto manie puodho, to mak mana olemb yath manie dier puodho ema ok wanyal chamo. Nyasaye nokwerowa ni kik wacham olemb yadhno kendo kik wa, eh, kendo kik wamule nimar kwatimo kamano to wanatho. Mano e wach mana wuoyo juma mokalo. Nitiere gima nie dier puodho, chama chama te, te moluoro puodho. To chuny puodho ma en achiel kuom apar, don't try to eat it. Kik item mondo icham achiel kuom apar. Inegori, iisori, ikethori, ikelo kuong' kuomi nyaka ne kothi. Kik icham achiel kuom apar. Mano emomiyo ichamo msara, msara lala lala, ikia gima itimogo nikech ei msachino ema igole achiel kuom apar to mago ichamo te. Mano emomiyo ipuonjo nyithindo to tich onge nikech ne ikawo pesa ma digol achiel kuom apar, ipuonjogigo te nyaka achiel kuom apar e iye kanyo. Koro ok ginyal yudo kwe, ok ginyal dak maber. To mano emomiyo nyi ji mang'eny tho ka ok onyuolo nyithindo nikech pesa mane iwinjo Nyasaye tim timnegigo ono kigolo achiel kuom apar nopuonjgigo koro sani kwe onge nikech ne gichamo achiel kuom apar mar Nyasaye. Mano omiyo yawuot ji oran nikech achiel kuom apar nomiye kotiyogo kuome. Mano kuong'. Muma wacho ni kik icham achiel kuom apar e odi. Mano to kasom kawuono ondikie Muma ni kik icham achiel kuom apar e odi. Kiki. To Muma masomo to wacho ni pok akawo machamo chiwo mowalni chieng' maywago ng'ama otho. Kik itim gima kwero e odi. Jomoko wacho ni nagombo mtoka to pesa mane an go nagolo mitoka. Ok ing'eyo ni nitie gima iluongo ni komo kodhi. Ka ng'ato dwa komo kothe to sama iridho cham cha miridho cham migolo cham e puodho sama iridho cham kata mikayo bel ema oyiere kodhi mobiro komo next time e, chi, e, e, e komo machielo. To kodhi miyierogo iyiero mana kodhi mabeyo gik mochak maler ema iyiero magi kodhi magi mabiro dhi kano kodhi abiro komo ndalo mabiro. To ka kech odonjo ok onyal chamo kodhino. Emomiyo joma chon ne riek ne ketogi oyare kama iro luwo ok cham kodhi ok cham nikech kichamo kodhi gima ibiro komo onge. 1/10 en kodhi mikomo kuom Nyasaye, we chame. Kata obed mana mar cham, yier mabeyo moloyo cham te, mabeyo moloyo cham te. E pesani, kaw pesa mar 1/10, we chamo kodhi, we chamo kodhi. Kichamo kodhi tibiro bedo jakech, nikech gima ibiro komo onge. 1/10 en kodhi. Ema winjo ka jokanisni moko wacho ni plant a seed. Ah, ah, en 1/10, mano kodhi mibiro pidho ir Nyasaye. Wes 12 mar Wuoro apar mar Chik 26, wes 12 wacho niya, ka usetieko choko 1/10 mag gik moko monyak e higa mar adek ka higa mar adek ka, ma en higa michiwo e 1/10 mag gik monyak, to nyaka uchiw gigo. Wes 13 wacho niya, bang' mano ng'ato ka ng'ato nowach e nyim Ruoth Nyasaye ma Nyasachu niya, asegolo gik mowalni e oda. Nitiere gima owal ne Nyasaye mok bed e odi. Keke. Amor gi jo Nyasaye moko. Ma kochiwo ne Nyasaye rwath koni gol gino oko kuoma, gol, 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 gol. Nikech ong'eyo ni jachien nyalo biro mondo oteme kaka notemo Hawa. Ma a ochamo 1/10 mar Nyasaye. Jachien nyalo biro gi chandruok to koni mae ma mondo agol. Nyasaye biro kelo dhiang' machielo abiro chiwo. En kochiwo to koni ah, gol oko kuoma, gol oko kuoma. Amor gi joma chiwo 1/10, ok orit ni nyaka oket chieng' lemo. Sama oyude salary, gimoro amora nyalo wuok, jachien nyalo biro malol pachi mitigo 1/10 kapok ochopo chieng' lemo. Emomiyo notiyo kod Hawa ma gichamo 1/10 kodiochieng' mar 1/10 pok oromo. Koro ka 1/10, sama igolo agola pesa e bengi, or 1/10. Kati sani Nyasaye otimonwa ng'wono, wan gi M-Pesa, or 1/10, kik icham. Winji wes 13. Bang' mano ng'ato ka ng'ato nowach e nyim Ruoth Nyasaye ma Nyasachu niya, asegolo gik mowalni e oda, mi amiyo jo... Nitiere gima inyalo golo mowal ne Ruoth Nyasaye. Ibi ing'eyo gima inyalo walo ne Ruoth Nyasaye. E kinde moko katiyo tich Nyasaye kamoro, to pasta na moro nokona ni nodwaro tich maduong' kamoro. To paro na 1/10 nyalo yawo ne yo. Koro ka nochamo 15,000 to nowinjo gol 1,500. En kar golo 1,500 1/10 to golo 3,500. Tiende niya, omi Nyasaye extra amount mar 1/10. Tiende sama imiyo Nyasaye extra amount to Nyasaye biro miyi mang'eny moloyo mimiye, nikech bo neno ka chunyi dwaro gik mang'eny. Adwa ni ing'e ni kichamo siling 10,000 owinjo igol siling 1,000. To kigolo siling 500 kama e 10,000 ni mana 1/10, to nyiso ni nyiso Nyasaye ni mondo oduok nengoni chien, oduoko salary ni piny, nikech ineno ni ber mondo icham siling 5,000 emomiyo igolo siling 500. 1/10, gol the exact amount mondo ine gik ma Nyasaye timoni. Nyasaye biro timoni gik madongo dongo dongo dongo. Emomiyo wuoyi Malaki okoni temauru ane ka ok anayaw dirisni mag polo. Nyasaye temo, iteme, itemo Nyasaye. Mine ka Nyasaye yawo dirisni mag polo. Muma wacho niya, e Muma mar Malaki 4 matindo, Malaki 4 3 matindo, Wes 13 wes 14 wacho niya, bang'e usewacho ni tiyo ni Nyasaye onge gi tiende, ere tiende timo gima Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto owacho? Ji mang'eny kata ka koro apuonjo gima iluongo ni tiyo ne Nyasaye sani, to giwacho ni mago nono, tiyo ne Nyasaye onge gi tiende. Muma wacho e Malaki 3:14 wacho niya, bende usewacho ni tiyo ni Ruoth Nyasaye onge tiende. Wes 15 wacho niya, Wes 16 wacho niya, ka joma oluoro Ruoth Nyasaye owinjo wechego, ne giwuoyo e kindgi giwegi, kendo Ruoth Nyasaye nowinjo wechegi. Nying joma oluoro Ruoth Nyasaye kendo mamiye duong' ne ondiki e kitabu moro e nyime. Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto wacho niya, chieng' ma ang'adoe bura, to ginibed joga awuon, kendo ginibed mwanduna. Anabednegi mang'won mana kaka wuoro bedo mang'won ni wuode moluore. Bang' mano unune pogruok manie kind joma kare gi joma richo, kendo e kind joma tiyona gi joma ok tina. Aparo ni wach mawacho ni wadhi kodi. Joma ok tine Nyasaye nitie pogruok. E ndalo moko nawuoyo kuom din moro ma ahero ahinya. En jogi tiyo ne Nyasaye kabisa to gin gi geche to gin gi udi mabeyo to gin gi grofni to gin gi plode to gin gi kiang'o to gin gi nikech gitiyo ne Nyasaye. Tiyo ne Nyasaye miyo goli kamoro mane intie michop kama chielo. Muma wacho ni chieng'no pogruok nobedi. Dwa ni in bende sama wuoyo kodini pogruok obed e kindi gi joma ok ti ne Nyasaye. Wan gi kanisa moro mahero ahinya mok abi luongo nyinge. Itiye ne Nyasaye kabisa. Kendo en ka Nyasaye okonyi miyudo ng'ama oaye kobiro iri, ng'ano biro puonjo ji tiyo ne Nyasaye nikech ipuonjogi mong'ith moling' ti. To gin gi gimoro amora midwaro e pinyni nikech ang'o? Tiyo ne Nyasaye kelo gimoro amora midwaro e pinyni. Gimoro amora midwaro e pinyni biro kokalo kuom tiyo ne Nyasaye. Muma wacho ni chieng'no, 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 chieng'no Eka unune pogruok e kind joma tiyona an Ruoth Jehova Nyasaye gi joma ok tina. Mano nie Malaki. Nitiere joma tiyo ne Nyasaye ma pogruok nyaka bedie. E kinde moko thurwa kuma tede naneno ji ariyo, ting' ji ariyo. Achiel ne tiyo ne Nyasaye kabisa, to achiel ne utho Nyasaye. Ok en sigana, gima neno kuma tede. Ok naluong ni gin ng'a gin to ni gilemo e din mane ok adwa wuoye. Gima ang'eyo ni naneno. Abe nasomo, nitie kaka somo an be. Koro achiel kuomgi ode oting'ore kabisa mok abi wacho nochal nade. Ode oting'ore zaidi nikech notiyo ne Nyasaye gadiera. Nogolo, nochiwo. To jal machielo kare orumo nikech nowuondo Nyasaye. Kik iwuond Nyasaye. Ondike Muma mar Jo-Galatia ni kik uwuondru nikech ok unyal wuondo Nyasaye. Ng'ato ka ng'ato noka gima nochuoyo. Sa oromo mondo ng'ato ka ng'ato oyud gima ochuoyo kuom Nyasaye. Chuo achuoya kodhi kuom Nyasaye mondo iyud gima ichuoyo. Yud gima ichuoyo. Kik uwuondru nikech ok unyal wuondo Nyasaye. Ng'ato ka ng'ato noka gima nochuoyo. Sa oromo mondo pogruok obedie e kind joma tiyo ne Nyasaye gi joma ok ti ne Nyasaye. We dong' duk. Cham achiel kuom apar biro miyi dong' duk, biro miyi bedo modhier, biro miyi ywago dayo, biro miyo thinj umi wuogi, biro miyo jogweng' chayi, nikech icham achiel kuom apar mar Nyasaye. E ndalo moko nancha wacho juma mokalo ni kane atiyo ne Nyasaye kabisa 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 kabisa. To jolemba gogo gogo go jolemba manwalemo gogo e kanisa wa mar Aywagra nowacho ni dichuogni oyudo dhako ma jakayongo dhako ni biro miyo dichuogni tho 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 maskin omanyo kabisa to chiegi chiwe chiwe chiegi chiwe chiwe an be nashangaa mapenjo ni kare jomoko donjo nyasaye nade jomoko wuoyo kuom to joma wuoyo go to jotelo awacho ni jogi to wuoyo kuom nyasaye nade nikech an e kiwango ma teko nyasaye nodonjogo kuoma mondo atine nyasaye opogore gi kiwango ma teko mar nyasaye odonjogo kuom ng'ama chielo Koro kokelna report wach mane giwacho duong' mok anyal wacho ka. Tawacho ni dhi ukonegi ni koro adwa tiyo mondo ane ka Nyasaye nowe wuotho duk. Adwa tiyo mondo ane ka Nyasaye nomiyo kech okaya marundo. Adwa tiyo mondo ane ka Nyasaye ne ok oloso dakna mobedo maber. Jogo gogogo emochako duogo back mokona ni hey, wawuoro Nyasachi mitiyone. Nyasaye osegoli kama moro moteri kumoro. Nikech ang'o? Tiyo ne Nyasaye kelo gik ma onge mabedi. Ne tiyo Nyasaye ne Nyasaye nyalo golo ng'ato e bugo makete kamoro ma ji nene. Samoro en ng'ama onge ng'ama ong'eyo to tiyo ne Nyasaye. Koro kiyalo tiyo ne Nyasaye To ok ane ka an gi chandruok, ok ane ka an gi chandruok moro. Awinjo awinjo chunya ni ka ng'ato wacho ni odonjone mochako tiyo ne Nyasaye, mochako timo dwach Nyasaye, to obiro neno gik mane odotho ka ok oneno. Obiro neno gik madongo e nyim Nyasaye maratego. Obiro neno gik madongo. Juma mokalo, ema nyicha wacho ni mama moro nogolo agola siling 1000 kende kane ichiwo gimoro e kanisa. To sama nogolo ni noonge nyathi, ayany boromo gi gi chwore. To wacho na ni sama nogolo gino, to wacho ne Nyasaye nagolo. To kagol ne bishobwa, tagolo ni. Nyasaye ng'e gima dwaro, wang'ni nyaka imiya. To wacho na ni bang' golo pesa no, otieno no, otieno no, otieno no. Emo konindo to neno ler maduong' ong kamoro mitero go ji operation to ler ni go iye menyo mana iye tir nyaka iye. To ka dopogi mondo ichiw jaode to ler cholal. Chieng' ne mane omake ich, en gi ich kata sani. Ma yanyo rumo, ma kwe obet. Tiyo ne Nyasaye, kik icham gir Nyasaye odi. Be kik ichiwe liel, kik itimgo misango moro amora. Kik imi watni mokwamo. Koni ng'ane okwamo amiyo, Nyasaye bong'e ni amiyo ng'ane nikech okwamo. Ah, ah. Kanyo Nyasaye ok yale kodi bura, kanyo be Nyasaye ok donje kodi. Kanyo Nyasaye onge nikech osendiko, ondiko. Mumb Nyasaye ok kal. Nyasaye mondo ogwedhi kiwinjo wach mawacho ni, to wachni mondo olok pachi. Chieng' moro adhi limo osiepna moro okona ni chwara nodhi oplanta seed e kanisa 200,000. An ka mondo awachni kitiyo ne Nyasaye migolo, nyis Nyasaye gimomiyo igolo gino. Osiepna cha nogolo chieng' moro nawacho ka kama osetiyo higa 10 kotiyo under contract. Chieng' mane ogolo dwe achiel kende to ondike permanent to mede salary to mede cheo. Tine Nyasaye kisiemo ne Nyasaye gimidwaro, gimidwaro ne minyise kod ruoth achiwo because of this and that. Biro neno Nyasaye makelo dwoko. An aseneno Nyasaye no gi wang'a. Lava kanta glory. Mondo mi ngimana oduogi kawuok e piny jomotho, natiyo ne Nyasaye. Tiyo ne Nyasaye. Kik icham achiel kuom apar, ndiko dagi. Ni pok achamo. Pok achamo gik mowalnigo e ndalo ma ywage ng'at motho, kata gologi e oda ka agak, kendo ok asechiwogi ni ng'at motho. A Ruoth Nyasaye, asemako chikni katimo gik moko duto midwaro. Be isetimo gima Nyasaye dwaro? Be isegolo gik mowal ne Nyasaye? Be isechiwo ne Nyasaye? Achiel kuom apar to chuni ni nyaka igol, nikech achiel kuom apar en ndiko mondiki e Mumbe te. Chakre loko machon nyaka loko manyien, achiel kuom apar nitie. Awacho ni ok asom kawuono, nitiere kama ondiki ni kik icham achiel kuom apar mag gigi e odi. Kik icham. Pod akweri, kik icham achiel kuom apar. Ere ng'ato mawacho sani ka walemo ka? An aikora mondo agol achiel kuom apar ne Nyasaye mondo omiya tich. Aikora mondo agol achiel kuom apar ne Nyasaye mondo omiya promotion. Aikora mondo agol achiel kuom apar ne Nyasaye mondo pesa na mafuyo kaka lausi omoki. Aikora mondo agol achiel kuom apar ne Nyasaye mondo ager oda mokwamo. Aikora mondo agol achiel kuom apar ne Nyasaye mondo ang'iew mitoka. Aikora mondo agol achiel kuom apar ne Nyasaye mondo anyuol nyathi. Aikora mondo agol achiel kuom apar ne Nyasaye mondo rura madalana orum. Ng'ama wacho wach moro kata ng'at moro madwa golo achiel kuom apar komakogo bura e kinde gi Nyasaye en ng'a? Sa oromo mondo walam kodi ka wagolo chiwo mar achiel kuom apar kod chiwo mag misengni kaka chik dwaro, mana kaka ondik e Muma mar Malaki. Asomo mumbe mang'eny nikech wachno nopong'o chunya ka ji gona sime koni gi koni. Chak inwoye wache kendo. Nakone Nyasaye, Nyasaye, dachak anwo mana injili achiel, miya wach machielo ma danyis jopiny mondo jopiny ong'e mwelekeo kuma gichomo gi kuma gidhiye. Apako Nyasaye. Ok ing'e ni chiwo nomiyo Nyasaye otamore mondo kik neg Isaka nikech eh, Ibrahim ne golo Isaka kaka misango to Nyasaye okone ni aseneno yie ma in go gen migenago koro kik ineg wuodi rombe cha asemiyi teme Nyasaye ka ok dak omiyi gimoro teme ane Nyasaye ka ok dak omiyi gimoro Ana nomako ich onyuol nikech nochiwo ne Nyasaye misango chiwo mar giko higa kodhi Shilo nochune mondo onyuol ka nyieke yanye chwore bochaye ne tiyo ne Nyasaye nyalo kelo gik ma onge mondo obedie. Nitiere weche mopogore opogore e Muma ka kokalo kuom tiyo ne Nyasaye. Tiyo ne Nyasaye nyalo golo nyaka ura. Tiyo ne Nyasaye nyalo kelo nyaka kwe. Tiyo ne Nyasaye nyalo kelo nyaka ber. Tiyo ne Nyasaye nyalo tieko wasiki. Tiyo ne Nyasaye nyalo kelo kwe kindi gi joma ok dwari. Tiyo ne Nyasaye nyalo miyo Nyasaye miyi gigeni ma jachien nomayi, oduogni duoge ng'wech nikech itiyone. Alamo kodi sani, wamiyo nyingi duong' Wuoro Maler. Haleluya. In ja adiera ne joma ohero adiera, iler ne joma ler, ilong'o ne joma long'o, toki tek ne joma tokgi tek. En adiera Ruoth, indike Muma mar rapar mar chik ni mondo wagol nyak mag giwa duto mokwongo nyak mondo watinigo Nyasaye. Indike Muma ni ok owinjore wacham chiwo mowalni e ndalo ma waywage jomotho. Tiende ni ok owinjo wati gi gigi mowalni kata ka wan gi liete kata ka wan gi chandruok. Nyasaye, an aseyalo wach mane imiya, koro in ma mondo ilos e chuny ji. Nyasaye, jalno kogolo to inyisri kaka Nyasaye. Nyasaye ma Nyasacha, an achiwora e lweti. An an jatichni. Ruoth ing'eya molo kaka ji ong'eya. Kendo gik mineno kuoma ji ok ne. Koro rie badi, itim gik madongo, iketh loch mag wasigu, ichang joma tuo, itim honni gi ranyisi e remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. Asefulo nambana gi kanisana. Wantie gi kanisa Mamboleo Kisumu. Kiyie na to ikaw nambana mondo anyisi kuma kanisa ma Kisumu nitie. Wan gi kanisawa e piny Mombasa, Mutongwe. Kiyie na to ikaw nambana mondo anyisi kuma kanisa ma Mutongwe nitie. The St. Patrick Mutongwe, ibiro yudo kanisa wa kanyo. Wan gi kanisa Kaloleni e hall mar Joka City, Njogo Road. but City Stadium. Donj kanyo ibiro yudowa. Wan kod kanisa ma Nyasaye osemiyowa gi ng'wono. E Mfangano Street, Rau House, Oywangori Hotel Restaurant. Arwaki kanyo e hotel mar Oywangori. Nyasaye ogwedhna Oywangori ma nyomiyowa kanisa. Nyasaye mondo ogwedhi ka wabiro tudore. Kaw namba na koro. 0720 40 39 1 3. Kata ka ok iwinje maber, ero kalo kanyo. Kama ineno bada ringe ni ibiro nene. 0720 40 39 13 Nerea Mbewa Bishop mar kanisa miluongo ni Hope for God in Christ. Nyasaye ma onogwedhi. Warwaki bi mondo ikaw ondi e kanisa maler ma Nyasaye nomiyowa. God bless you. God bless you. God bless you.